maromo siling bilion 323. Thoth ohelni mane oyudo pek e chulo gope mag bengi mogik gin mag gedo, mag limbe kod magawa, kembe maloso mwandu mopogore opogore, mauso udi, jo ohala mag wuoth e kind mamoko. Riwruok mar bengi wacho ni bedo ni moko kuom ohelni kata oganda leo kod chudo koro biro miyo bengi ma pacho ka bedo kod luor e chiwo hola, okang' manyalo thiro dongruok mag ohelnigo e ndalo mabiro. Bengigo ne ochiwo hola maromo siling trilion 2 gi bilion 200 e thuolono mar higa achiel, kamano en medruok mar 9.3 ka opim kod omenda manochiw kaka hola higa mar 2020. Ka chudo mag hola odeko, chuno bengi mondo ket omenda thenge kaka okumba e wi omenda ma chudogi ok dhi maber, kamano di omenda magiloso kendo thiro yuto mekgi. Ripot mar KBA bende yango ni oganda ne oketo omenda maromo siling trilion 4 gi bilion 600 e bengi higano, medruok mar 10.9 ka opim kod siling trilion 4 gi bilion 100 mane oganda okano e bengigo. Ohala mar bengi en achiel kuom mago mane osechako dok e wang'e higa mokalo, kendo yuto mar sekta no ne omedore kod 84.3 nyaka siling bilion 197 kapok ogolo osuru magichulo. Piny Kenya en achiel kuom pinje mag Afrika ma osegoyo okang' e ohala mag bengi, kama guche milion 66 oseyaw kod oganda e bengi ma pacho ka. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Mimi lazima nipige kura. Kura yangu ndio itanipatia chakula. Kura yangu ndio maisha yangu. Kura yangu ndio jibu langu. Kura yetu itaboresha maisha ya watoto wetu. Lazima nipige kura. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf en kar tiegruok moyiedhi kendo matiego jogo modak gi ng'ol kaachiel gi 30% mar jogo maonge ng'ol. Wachiwo tiegruok ne jopuonjre mag Afrika ma Ugwe gi madiere kendo walonye tiego jok man kod ng'ol mopogore opogore kaka ng'ol mar neno, winjo, joma winjo mos e kind mamoko. Ka idwaro yudo tiegruok, or kwayo ne kepo mar dwe mar 9 kata September 2022 kod January 2023 intake ne courses mag TVET mopogore opogore. Wachiwo tiegruok e rang'iny mar diploma, certificate and artisan mar Shiatu Japanese massage, Kenya Sign Language kod duoko ng'ato yo makare kata rehabilitation. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf, skills for life. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kisumo, kaka unyalo paro, kane wakao loch 2017, ne wayudo ka Kisumo ne rach kabisa, dongruok duto ne ochung'. Ne watiyo matek kendo wasetimo kaka ne wasingoni. Waseloso yore, pi maler wasekeyo e kor gwenge 75%. Taka makachok wasegolo duto te. Kuonde thieth mang'eny oseger kendo konyo jopiny. Wasebero sekta mar sombo nyithindo chakre ECD, kama wasendiko jopuonje maromo 665 e yo maongirore kata permanent and pensionable. Scholarships kod bursaries ne nyithindwa mariek wasechiwo milion 609 e bwo higni 5 kende. Tich pod ng'eny kendo en mana Profesa Peter Anyang' Nyong'o ema nyalo tiye. Akwai mondo igo ombuchi ne Profesa Peter Anyang' Nyong'o kaka governor kod Raila Amolo Odinga kaka president kod lange duto te tarik 9 dwe mar 8. Wasetimo wadok tim.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nakuru City. What? Chebunili. Ngozi Mara. Mwenye uwezo kipekee. Chebunili. What a music. Kwa barabara na viwanda. Chebunili. Hospitali zimejengwa. Chebunili. Elimu bora tunapata. Chebunili. Wewe nini unangoja? Chebunili. Naomba kuchukua nafasi hii kuwasihi wakaaji na wapiga kura wote wa Nakuru ifikapo tarehe 9 waweze kutukumbuka katika awamu yetu ya pili, tuweze kukamilisha miradi ambayo tumeanzisha tayari hapa kwetu Nakuru. Kura ni kwa Lee Kinyanjui. Ameonyesha uwezo wake, uwezo kipekee. Tunamrudisha Lee. Wacha kazi iendelee mbele. Mchapa kazi na bidii. Ungana nasi tusonge mbele. Shabiki Jackpot Bao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot Bao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number 416. Judith Omondi, Kani Nairobi, Ramogi TV. Yud chudo maromre kodi kaito itiko domenda matin ne chudo miyudo. What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa. Inawezekana means a corruption-free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouth. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba na Martha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba na Martha, inawezekana.